mara IBC. Erokamano. Senior, mae gima ibiro pogodo ng'or gi osaklo mar ng'or. Ng'ato nowacho ni kokiwinjo japiny tibiro winjo duond returning officer. Mae kwano ma jatelo nego ng'e. Nikech mana kaka Nyakwar Peres wacho, libamba wandikore kura mang'eny. Kineno Kakamega, Kiambu 40,000. King'iyo Bungoma 26,000. King'iyo Kisii 24,000. Makaluo apani en 14,000, 15,000, 10,000 gi gimoro. Ang'o momeyo pok wachope numbers ma libamba wa ni godo. Jatelo maber sani ageno nosego bura mosewacho ni jumani. Ang'o matimo mondo constituency mara a register e kata mana ji 1,500 manyien e jumani. Nikech okinya biro ne japiny no goni kura to ki mobilize gi mondo gidhi timang'o gi kaw kura. So mae loso directly to jotendwa. Yeni japiny nyalo bedo ni kit telo marach manitie osego chunye mokoni ano kadich gi kura. Ine manyaki dhi lombe gi momiyo wach kura no ber. Nikech mane ka kipogo mwandu mar oganda. Mane ka kipogo mwandu mar piny. Maka numbers wani piny. To samigo e mbaka, joma dwaro power, samigo e mbaka, joma dwaro sijui 50-50. Tipenjo unu wuotho nade, un gi ji adi. Magi oke numbers, mudhi godo manyo 50-50, magi oke numbers mimanyo godo power. Kama Chakos, oseketo ji 30,000. Kiambu, 46,000. Kilifi, ji 23,000. Kilifi ng'e kaka chalo. Yombo wanade. 23,000 osendike. Mana Alego Usonga constituency achiel kendo onego bed oseng'ondo mano. So en kwayo ne jotendwa ni jumani giwe ich lit nyiego gachai, gidogi e kor gweng' mondo gitimie gimiluongo ni voter registration mobilization. Gichodre gimoro amora ma gin go, mwandu ma gin go ma jopiny oksekete lwetgi. Giwuoge oko mondo gimi ji nafas mar dhi ndikruok ombulu. Nikech kaonge mano, to gik mang'eny ma gidwaro gi ok gibi yudo. Kayiem, chalo nono. Wabedie gi singo ni jotendwa wuog oko e jumani, to gi juma manyien, to gi juma moro cha. Jumbe 3 modong'gi. Mondo wane ka kwan jogo midhi ndiko ombulu kaluo ochope kata 100,000. Nikech kaka wadhi kidam ne 100,000 ni ok wanya chopo, to mano ok unya yudo godo power ma gidwaro no, mano ginya yudo godo 50-50 ma gidwaro no. Erokamano. Ji nyaka ndikre, to ji ndikore mana kotiyo e twech achiel gi jotelo. Gine ma gin ginyalo. Ging'e ni upande adi mani Bondo registration office, upande adi mani Kisumu Huduma Center, manye uru jogo, giti gi chife. Erokamano. Giji te manyalore mondo wandikre uombolu kako ganda luo. Erokamano. Governor, wach mari mogik. Sapol wacho ni sa orumo. Asewacho ni kadhi